Doho koro chiwo thuolo mar mondo mi chenro mar okumba manyien mar thieth mano SHIF mondo chak tich makalore kod okum mane ogol mabende ne chungo chako chenro makamano ka bende koro dhi chuno jo Kenya mondo chak chulo 2.75 kod mar yuto margi ne okumba manyien mar thieth mar SHIF makao kar NHIF. Kopogore koda mano nyaka Ramogi bende koro duol mopogore opogore podi medo winji ka luwore koda weche mag nek mag nyithindo manyiri kachiel kod mine e pacho kaeri. Warango ni weche magi kachiel koda mamoko ka bende warangane mago mabende wamiyo pek. Jo Kenya dhi chako chulo osuru mar 2.75 ne okumba thieth mar SHIF tok doho mar apil diroko bura mane ochungo chenro no chako tich. The council proposes at a minimum that the county equitable share to be Kenya shillings 450 billion. Counties have been forced to borrow, particularly from banks. Counties dwaro mondo migi omenda maromo bilion 450 e iko muom mar 2024-25 mar medo nyayo dongruok e gwenge. Jopur niang' nigi to e chenro ma piny owacho lando mar chako chulo gi gopegi. Ramogi tudri kodo namba marote machuok ari adeka auchiel nono bende yudwa kanye mbui mar Facebook achiel kachiel Ramogi TV yudore YouTube Ramogi TV wantiere mbui mar X kachiel kod Instagram. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Elizabeth Otieno. Kawachako en Uganda jo Kenya koro dhi chako chudo mar okumba mar thieth manyien mar thieth mar Social Insurance Health Fund. Ma en tok doho mar apil chungo ng'eto manogolo kod doho manochungo okumba manyien mar thieth no kuom chako tich e pacho kam. Jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha nodhi e doho mar dwaro mondo doho owe thuolo okumba manyien no chak tich kalore ni thoth jo Kenya ne ok nyal yudo thieth tok okumba machon mar NHIF ruchoko. Kata kapok jo Kenya yweyo matin tok doho chiwo thuolo ne chudo manyien mag aheri NSSF mondo chak tich, osigo machielo chako yie kuom jo Kenya tok doho mar apil chiwo thuolo mondo okumba manyien mar thieth mar SHIF chak tich ayanga. Ing'eto margi jong'ad bura adek mag doho mar apil kamoting'o Patrick Kiagi, Pauli Nyamweya kod Ngenye Masharia ochiwo thuolo mondo chike mag Social Health Insurance Act, the Primary Health Care Act to kod mano mar Digital Health Act 2023 ochak tich ayanga. Ma nyiso ni jo Kenya biro chako chudo mar 2.75 mar yuto margi dwe ka dwe ne chenro manyien mar thieth moidendo ni Social Health Insurance Fund. Mokwom pen chik mar Social Health Insurance Act moyienegi chako tich oting'o mano mar 26 kare mar 5 ma wacho ni ng'ato ka ng'ato madwaro yudo thieth e ute thieth mag piny owacho nyaka kuong ndikre kod okumba mar thieth mar SHIF. Penchik machielo moyiene chako tich en kare mar 27/4 ma wacho ni ng'ato nyalo mana yudo thieth tok tieko chudo mare ne okumba mar thieth mar SHIF. Mogik en maro mar 47 kare mar 3 ma wacho ni ng'ato ka ng'ato nyaka yangi e yo makende eka yud thieth e bwo chenro mar SHIF. Jong'ad bura go kata kamano wacho ni moko kuom ofuoni e chenro mar thieth manyien ni to pod biro dong ka ochungi kirito winj buchgi e bwo buche manochwal kod ji giwegi namba E984 mar higa mokalo. Jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha ema nochwalo bura e doho mondo yiene okumba mar thieth mar SHIF chak tich kaluwore ni jo Kenya sandore bedo ni NHIF noseweyo tich to SHIF pok ochako tich. Riwruok mar Governors dwaro mondo sirikal mag counties omigi bilion 450 e iko muom mar 2024-25. Remo margi e buore Nairobi siyo ji otamore paro mar duol mochung' ne pogo omenda e kind sirikal mamalo kod piny owacho mag county CRA mar keto negi bilion 395.2. Governors bende oseyo migawo mar omenda kuom rem chwalo ne counties omenda mag dongruok chakre dwe mar 11 higa mokalo. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lerono, sirikal mag counties bandho sirikal bilion 81 nyaka sani. E romo mane oyuorie kod Governors 27, riwruok mar Governors COG okwedo paro maduol mochung' ne pogo omenda e kind sirikal mamalo kod sirikal mag counties mar miyo counties bilion 395 e hiko muom mar 2024-2025. The projected shareable revenue for the financial year 2024-2025 amounts to Kenya shillings 2.958.6 billion, out of which the council rejects the CRA proposal of 398.14 billion. Jakom COG Anne Waiguru ochung' kar tiende ni sirikal mag counties ok bi yie kawo omenda matin ne bilion 450
kaluwore gi medruok e osuru ma sirikal juogo jopiny kaachiel kod pek mar ngima. The council proposes at a minimum that the county equitable share to be Kenya shillings 450 billion for the financial year 2024-2025. This will factor in adjustment for the revenue growth, adjustment for inflation, and the Road Maintenance Levy Fund RMLF projected allocation of 10.52 billion shillings. Counties pod bandho sirikal mamalo omenda maromo bilion 81 gino ma oserocho weche mag dongruok e counties. As of 19th of January 2024, which is today, the National Treasury has yet to disburse a total of 81.08 billion shillings to counties as per the disbursement schedule approved by the Senate. Kaluwore kod Governor ma Homa Bay Gladys Wanga, deko e yudo pok mar omenda mag dongruok osechunogi mondo gidonj e winjruok kod bengi mar kawo hola e chulo jotich mag osara. Based on the failure by the national government to remit on time the disbursements, counties have been forced to borrow, particularly from banks and other commercial institutions, to be able to catch up on the salaries and also pump in as much on-source revenue as you can into meeting some of these obligations. But that is not enough. So even right now in Homa Bay, you find that the medical staff are restless, you know. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Noromo moko kaw koa e ringre japuonjre mbalariany Rita Waini mane onegi e gwenge mag Roysambu mondo metimnegi nonro. Mae tok nonro mar bero mane otim kod jabero mar piny owacho Johansen Oduor yango matute wi nek mare. Laktar Johansen Oduor wacho ni kaluwore kod chal pien del Waini ne olalo remo modhuro. Kamano bende wacho ni ne ong'ad ringre ne koti kod msumeno mar ng'ado yien ka ng'ama ne onege bende notemo golo kokene. Omedo ni ne onge ranyisi ni Waini ne oyware gi janek mare manyiso ni chalo ka gima ne omiye sum kapok onege. There was disarticulation of the body at the neck, and the head was missing. There was also disarticulation of the body at both legs, whereby someone cut the femur, head of femur, clean, so that now the legs were apart from the trunk. Other than that, she looked like she's someone who had lost some significant amount of blood, but this could have been after death. We've taken samples for analysis. One thing also we saw is that this person who did all this also tried to clip up the fingernails for reasons which I might not be able to know. And to us as scientists, when you see fingernails clipped away, we think probably it's a person who tried to hide evidence, so that now we are unable to get his DNA from this victim. Kapono ntere weche mag nek mag nyithindo manyiri kaachiel kod mine mabende sani koro medo jimbore pacho ka en jotelo mamine ma pacho kako telnegi kod jang'ad rieko ne jatend piny e weche ratiro joma mine Harriet Chigai okwedo nek joma mine masani omedore. Gikwayo mondo ochuoge chike matayo kaka itiyo gi mbui mag tudruok mosebedo ka itiyo godo e nyayo moko kuom nekgo. Mae timore kaluwore kod nek mar Stale Otwahu kod Rita Waini e boma ma Nairobi. I want to mention the name that just yesterday in Homa Bay. We remember, but we wanted not to forget these names. Let me reiterate that the government, in its women's agenda, explicitly committed to ending all forms of violence. Hence, we are standing here today as women leaders from all walks of life
to not only condemn the violence meted upon women and girls, but also have an intimate conversation on how we can all participate in stopping the vice. I will continue to engage and work together with the judiciary to see how best we can ensure survivors are treated with dignity in courts and that the cases do not delay. As a mother and a leader and as a Kenyan, my heart goes out to the families and friends of these victims. It is a call to action. The government, the law enforcement, and the tech community, and every user in social media. We also need to increase our public awareness. We need a national campaign to educate our citizens, especially our youth, about safe use of social media. Awareness is also our first line of defense. I would want also to send my sincere condolences to the families that have lost their daughters in this gruesome manner. And I would want just to add on what both Waziri and Madam Speaker have said, that when it comes to matters murder, nobody should celebrate. Okang mar doho mamalo mogik mar kumo okil Kamaloka Ahmed Nasir Abdullahi kuom chung'ne ng'ata e doho mamalo mogik kendo pod medo nyuolo paro mathoth. Riwruok mar okinde pacho ka LSK kokalo kuom jakom mare kod okinde odhieyo tudruok mar X kendo seyo ng'eto makamano magiwacho ni en ataro mar chik. Jakom mar LSK Eric Theuri dwaro mondo doho mamalo mogik owit oko ng'etono kendo kwayo ng'uono. Kaka jafwambo marwa mar Siasa Kristo Wino leronwa, moko kuom okinde to odok ne kweth mar Martha Koome kagiwacho ni chike mag okinde omiyo doho teko mar kumo okil moro amora mayud gi ketho mar mieno joyal buche gi chilo. Bad migawo mar doho oyudore e midhiero machielo kendo kaluwore kod okang' mar kumo okil Kamaloka Ahmed Nasir Abdullahi ma bende ong'ere kod nying mar Grand Mula kuom chung'ne ng'ata e doho mamalo mogik ewi weche maricho mosebedo ka omienogo joyal buche e mbui mare mar tudruok mar X. E ote makwiny mane ondik kod registrar mar doho LM Washira, doho mamalo mogik ne okumo Ahmed Nasir kata okinde matiyo e bwo kambi mare mar okinde kuom chung'ne ng'ata e doho. Ote makamano yango ni en gima mako dhok ni Ahmed Nasir kod okinde mage biro dhi nyime kod chwalo bura e doho mar yudo ratiro ne joma gichung'negi e nyim joyal buche ma osiko mieno kod chilo. Kata kamano, okang' makamano oketo gai mar doho Martha Koome kod joyal buche 6 mamoko mag doho mamalo mogik e tago maliet bang' riwruok mar okinde pacho kae LSK kod okinde kwedo ng'eto makamano. Jakom LSK Eric Theuri wacho ni ng'eto makamano dhi rocho ratiro mag jopiny e yiero okil ma gidwaro mondo ochung'negi e doho, ka koro gidwaro mondo doho mamalo mogik owit oko ng'eto makamano kendo kwayo ng'uono. Korka kore, Profesa Makau Mutua oriwore kod okinde mamoko e seyo ng'eto makamano magiwacho ni en ataro mar chik. Dr. Ekuru Aukot e mbui mare mar X bende ochayo okang' mar doho mamalo mogik ka olero ni mana ka Ja-Kenya moro amora Ahmed Nasir bende nigi ratiro mar golo pache kaluwore kod katiba. Kata kamano, okil Kamaloka Donald Kipkorir odok ne kweth mar Martha Koome ka oyango ni chike matayo okinde ma pacho kae omiyo doho teko mar kumo okil Kamaloka moro amora ma oyud kod ketho mar mieno joyal buche kod chilo mag mibadhi, madho kong'o asasa kod anjao mag hera. Mae thuolo mar ariyo ma doho osekumo Ahmed Nasir kuom chung'ne ng'ato e doho kaluwore gi tim mare mar seyo joyal buche kod weche mag mibadhi e mbui mag tudruok. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho biro siro jopuonjre maromo 14,426 mane yudo thuolo e chenro mar piny owacho mar elimu scholarship program ma higani. Koloso yango jopuonjre ma gisiro higani e kar romo mar Bomas, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu owacho ni ne oyier jopuonjre mane timo penj KCPE higa mokalo to onge nyalo e konde duto pacho ka. Ma en tielo mar 5 ma piny owacho chwale sir ma kamae ne jopuonjre gi gin mokwongo ka jopuonjre gi mokwongo notimo penj mar KCSE higa mokalo. The additional 14,426
we are about to launch today means that the government is going to give hope to 52,000 runners across the country. Without doubt, the program is the greatest demonstration of the fact that education has the capacity to break the intergenerational cycle of poverty. I would want to confirm that our own applicants with the Elimu scholars were more than 93,000. We've taken care of less than 15%. So we still have a huge demand out there. I would urge all other partners that they can tap into this particular pool of children who require that particular support as we move forward. Piny owacho ogolo maromo bilion 14.4 e tielo mar ariyo ne omenda mag hola kod siro somb jopuonjre manie mbalariany mag piny owacho. Kuom omenda gi duto bilion 10.4 ibiro ketie hola kokalo Higher Education Loans Board mano HELB, ka bilion 3.9 biro bedo mag siro somo kokalo aguch omenda mag mbalariany kata Universities Fund. Mae kelo kwan omenda duto mosechwal nyaka bilion 23.6 ma piny owacho osegolo ne jopuonjre mag higa mokwongo e mbalariany chakre dwe mar 9 higa mokalo. E dwe mar 10 higa mokalo piny owacho nogolo bilion 5.3 ne hola ne jopuonjre kod bilion 3.9 ne jopuonjre madhi mbele gi sombgi e mbalariany kod TVETs kokalo e yo manyien mar chwalo omenda. Bilion 14.4 ibiro chiw kaluwore kod dwach japuonjre. Pesa ni biro chwal ka ichulo pesa somo kokalo e aguch mbalariany. HELB bende biro chwalo omenda mar somo achiel kachiel ne mbalariany go kamago mag dak to biro chwal e account kata e simb japuonjre. Mbalariany biro yudo omenda gi kawuono. Kawadhi nyime ni jonyuol e skund primar mar Nina ma yudore e Lego Masawa e kaunti mar Siaya dwaro mondo duol mar Teacher Service Commission ong'e kaka gichwalo jotend skunde. Giwacho ni kuom thuolo mar 3 ioro negi japuonj maduong' modong' mana gi higni 2 to dhi e rutaya. Jakom mar riwruok jonyuol e skundno Judith Owiti wacho ni japuonj maduong' mane olok e higani ne odong' gi higni 2 mondo oritaya mana kaka Rio mane otelone. Jatelo mar TSC ma Siaya Beatrice Ogwe wacho ni apisa mage osechopo skundno mondo ging'i kaka ginyalo yudo kony. Yakane watim penj 2012 ne warem bro landwa TV. Japuonj mano kiona ne japuonj makony seriously. Japuonj biro kose retire kodong' higa achiel to retire. Japuonj dhiyo. 2012 okelo japuonj machielo mo retire. Akeluonge Mr. Nginja kia Mr. Check. Mr. Orlando Check. Obiro kae gima konya go onge. Japuonj mose retire oka mono kose ngen koro retire. Koro koti batek. Odong' higa achiel. Kata be kiparo kisetiyo ko tijeni koro duto. Idong' kila su higa achiel ni. Udano chiemo tim nadi mondo wan waongo wach kod jopuonje mantie mapuonjo. Masani nitie. To wadwaro wach mar headmaster man school kama ikelonwa. Obed ng'at moro ma at least retirement mare obedo piny ma higni 5. Aparo ne wawinjere kaka jonyuol makata jotendwa mantie ka ong'e maber gima ne wa decide kaka jonyuol. Koro konigo bed ni chuno wag gima kwadwar. Nyithindo to wan go mang'eny, but head teachers imiwa ma retire, miwa tich matek. Kwayo mara en kuom joka education office miwa uru japuonj maber, head teacher maber mondo mi skundwa odhi mbele. Ramogi sa 1:17 ka oyuo mokwongo chenro mar ang'ich welo kata kamano ote odonjo kae e namba mar ote machok mane 3:600. Ramogi TV ang'ich welo an Patel mar Onge Beach wan kanyakla erokamano ma Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore mosna Archbishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atongo Yolo Ayanda gi Nico Dongo erokamano ahinya Ramogi TV ma en Sara Singa marwang neno West Kanyamkago amoso baba wa Singa Odongo kod Joka Singa Tera Ramogi TV ler Nairobi kawantiere umoja tu. Waduogo gi weche mathoth.
Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Mano wadhi yudo pesa, wadhi yudo sympathy vote. Aparoni you are crazy. Abbiamo e globo. Into inga. Irito ngamo wuok hotel ka gemu baba. Mano ngama ketho nyinga no. Idhi koda kanye. Into be mika suri. Jirani, toke ninje. Nomadic people. Okami namba nyidu mawuoyo kodi sanegi. Koka ten gi such ja uskwere polo. Torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Machiegni kendo en fungruok ne jopur niang' kod jotij kembe rego sukari mayudore e alwora mar Imo mar Kenya bang' piny owacho kokalo kuom migawo mar pur yango e yor andika chenro mar chulo gopegi duto ma gisebedo ka giywago. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Jotich kod jopur niang' mawuok e alwora mar Imo mar Kenya chik osekalo mondo chul gopegi duto kaluwore kod andika mane ogol kod piny owacho kokalo kuom migawo mar pur odiochieng' manyoro. Jopur niang' to pod nigi to e chunygi kotenore ni andika makamano ok ler odiochieng' malong'o ma chudono biro timore, gino ma giwacho ni chal ka gima itemo hoyogi godo. Ne gichoko gope duto te mag jopur kendo ne gisetero ne treasury mane wan gadier ni pesa wan onego ornwa mondo wadhi wacham go Christmas. Warito pesa no dwe mar 12 nyaka sani. Owacho ne sirkal mokwongo nokwawa ng'uono kuom miriambo mane jatend piny owachonwa ni pesa ne wayudo tarik 23 higa mokadho. Mos chalo ka gimidwa owa mondo kik wago koko nikech wan be wan gi questions e listing ni kaka dwa timore gi joma dwa biro ineno. Wan gi questions mo penjo ma ng'ama dwa kwa onge. To ka giwewa kamano gidwa mana ni mondo gihowa age sawa matendo sa tim malising sa tim ato giwewa kamano kato gidok
to mano gimok dang wayie godo. Ewi mano gi chich ni mibadhi moro mar biro rwako nyinge jogo ma ok gin jopur limbo emomiyo ikwayo gi kendo mar puodho bengi mekgi kod kembe mane gitiye kaluwore ni okang' ma kamano ne jopur oseloro ma omenda ema koro girito. King'iyo kaka sirikal timo gige, ibiro yudo ni nitie some funny characters mosekaw moseket ni they represent farmers. Mana mondo gi represent interest mopogore opogore manitie sani. Ngicho dani wang'e samno kada gi ng'ado gikelo jok moko wan nying wogol. Tiba mano wadhi bank account kende mano ok dang wayie godo. Gima wadwaro ni en pesa di to tarik adi mibiro chulo deadline mibiro chulwa. Kamano bende gikwedo okang' ma sirikal okawo mar weyo oko kambi rego sukari ma miwani e chudo makamano ka giko ni bura ma iwacho notweyo kambino ne owinjore osetieki ma wachne wit oko. An kaka jakom mar Kenya Association of Sugarcane and Allied Products, cases duto te ma miwani noseyal mutieki kaka katiba ma 2010 ema ne pok obiro ma the highest court on land ne en court of appeal kendo wan gi judgment no kendo mago duto te an kaka Charles Atiak na chiwo nonro go te e National Sugar Conference manintiere Kakamega e committee manoor kod His Excellency the President Dr. William Ruto kendo ne gi adapt mane giwacho ni miwani ne dhi bedo achiel kuom kambe mane idhi kete lwet ji giwegi. Kopo ne sirikal we miwani to sirikal yie gi cartel ma by record president himself bende wacho ni cartel onge gi space e Kenya masani. Mano wacho ni mambo ni matatu. Kana mambo ni matatu ok wada winjo ni miwani nigi case mamone bedo achiel kuom kambe monego bed ni bedo revived. Ikweyo sirikal bende mondo mi ong'e anena wachudo mag gopego matut kod okang' mar uso kembe ne ji giwegi. To wan omako dhowa ka nying miwani onge kendo wawacho ni kochopo juma manyien tich abich kombe wuog oko rabala tieko dhou wadhi chako ng'anyo mapek kochakore miwani kwabiro kode achiel kachiel goboke marwa kwachomo office mar regional commissioner wabro miyo ker petition marwa tich abich moko leo. Wadwa ni notice no bed definite. Owachi ni ibiro chulwa tich adi tiyo mane. Adwa kwayo wajumbe wa sana wajumbe ma Luo Nyanza. Nitie sa go siasa, nitie sa maendeleo. Kobiro e wach leasing kata privatization kata nang'ona to giriure together as one county, as one leadership. Nikech kaka wanene, they are being led by the nose. Magi biro mana ndalo machuok kende banka ne piny owacho yango chenro mar chiro kembe rego sukari ma miwani, Chemelil, Nzoia, Soni kod Muoroni kokalo kuom tim ma dho ngere dendo ni leasing ne kembe ji giwegi gino ma pod jopur ywago ni kaber to mondo sirikal okawe pachgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kawuok Kisumu wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama jokanyo komiti ma ochung'ne omenda kod chano chenro mag dongruok e od bura mamalo ne omole kaunti no mar choko pa jopiny e kaunti no ewi chik mar osuru mar gero ute manego gi oyweyo masane piny owacho dhigo nyime pacho kata Affordable Housing Bill 2023. Kaka jafwamb weche marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abichidero, jopiny mane oyuore chenro no ne ogolo paro mopogore kaluwore gi wach gedo mag udi manego gi oyweyo e pacho ka. Chenro mar gero ute manego gi oyweyo sirikal yande ne ochako e pachoka gidwaro maneno ni jogo maonge nyalo kod mago modak e kuonde ma ongore dak e lwasi maber kendo gedo makamano osebedo ka dhi nyime e kaunti 19 e tielo mokwongo ka kaunti ma Homa Bay en achiel kuom kauntis go eko magedo mag ute go eko dhi e nyime. Komiti mar od bura mamalo ma ochung'ne omenda ne ochako chenro ma dhi nyime kod kawo pach jopiny e wach gedo mag ute go e kauntis magedo go dhi e nyime kendo chieng' ma kawuono komiti no ne ogo tach e kaunti ni kama moko kuom jopiny mane yudo thuolo mar golo pachgi ne okoni gedo mag ute go gisani ok ochuno kaluwore gi pek mar ngima e pacho ka. Affordable housing sio mbaya, lakini ukisikia vile watu wanaongea wanalalamika juu ya uchumi. Right now amapua, yani niseme ninatoka kwa mama mboga. Na mama mboga ukiangalia vizuri, hata tukiangalia vizuri according to what I saw there in the book, kuna wakati unapata mahali imeandikwa ati the money will be, if you are working you will be given, yani pesa yako itatolewa kwa kuenda kwa housing.
About mama mboga ambaye hana pesa ya kulipa hata nyumba kwanza atapata wapi? Why did you decide to do public participation in 19 counties only, while in 47 counties people are being taxed for this? It means this bill will be passed by 19 counties only. You will leave 28 counties. I will suggest this bill to go in 47 counties because it will be a law. Kata odoko ni nitie jopiny manogolo pachgi kapingo chenro mar gero ute manengogi oyueyo e pachoka, to moko ne osiro mokalo chenrono ka gikone sirikal mondo ne ni otime e yo makare ma ok nyal hinyo jopiny e weche mag osuru. I want to say among the elders, it is a noble project. We welcome it. We want to support it. Only thing is that go and debate, go and talk among yourselves so that we don't mix people up, we don't make people think it is a bad idea. Panie university ka matomboya to nyithindwa thagore. Koro awacho ni nyithindwa go nyalo yudo udi e yo maber mar dak. Koro miyo an ka Korimba ana support wach mar gero udi migero Homa Bay. Good governance okobedo kare. Omiyo wapende kesa kendo an bende agolo maoni makoni ka chik dwarore to gino nego kete kapok oger kata ot. Kwang'iyo koni to wayudo ka oto sirumo. Jakom komiti no Kuria Kimani manotelo e chenro mar kawo pach jopiny, chenro mane obagi kamigere utego weke boma ma Homa Bay, ne okone parote mane jopiny ogolo e kinde chenrono gibiro doyo wigi ka girango gigo monego bed ni ginywando e ripodgi. One of the key areas that we picked is a percentage that has been allocated for slum upgrading and creating infrastructure around slums. The people of Homa Bay feel that we should have a higher percentage being put up for slums. They are also talking about the social housing, making sure that there is a higher allocation for that. There was a concern about the board and that there is no representation of people in the construction or the engineering sector. Kimani ne okoni chenro ma kawo pach jopiny gibiro tieke thuolo ma juma achiel mabiro kaeto gidhi ndiko lipodgi ma bende gibiro pedho e od bura. We continue tomorrow in Vihiga, and the other team again is doing this on the other side, and I think in the next 1 week we will be able now to retreat and compile all these views. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ikruok motelo nyasi mar 30 mar rapar Jaramogi Oginga Odinga dhi nyime kar romo ma Ofafa Memorial Hall e boma ma Kisumu. Kalore kod gavana ma Kisumu Ngiri Anyang' Nyong'o, ikruok makare oseketi maneno ni nyasi no tim gi kwe maonge ng'ikruok moro amora, wach mane osir kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron. Jotelo mogen mar yuore nyasi no ting'o jandiko Ngire Ngugi wa Thiong'o, jaod bura ma Westlands Tim Wanyonyi kod welo mamoko mawuok e pinje maoko. That activity, that event, will start from St. Stephen Church, given that Jaramogi Odinga was an ACK faithful. It will then move to Ofafa, where we will have various leadership, those who worked with Jaramogi Odinga, those who are mentored by Jaramogi Odinga, those who are following and have followed Jaramogi Odinga. The significance of that event is massive, both in Nyanza and nationally. Mang'eny kanotimo, kaka nogero piny, kaka ne okelo siasa ma Afrika e piny maduong', piny mangima, kaka giduto Nkrumah giri, Lumumba giri, ne giloso piny Afrika, kata tinde okethre kamano, to gik mane giwacho pod nitie, nondiki e buge. Wadwa ni kwabiro mondo joma tindo mok ong'eyo kata joma pok oparo wechego wanyise ni gik mowachogi gin owacha japuonj. Gin e buge mang'eny ahinya kata kalatese mang'eny ahinya ma kisomo to biro nyisi gik moko ma kata wan ok owacho ka. Joriemb matatu e kaunti ma Migori ywago chal marach mar kuonde chungo nyamburko e kaunti no. Giwacho ni tend kaunti no osejwang'ogi kata bed ni jugogi odiochieng' ka odiochieng'. Jojuma nigi mathoth. En kinde malo higni 5 ka joriemb matatu e kaunti ma Migori ywago rach
mar kuondego mag chungo nyamburko ma bende ong'ere kaka bus park e kaunti ma Migori. Ywakne pod dhi nyime ka joriemb matatu wach ni piny owacho mar kaunti ma Migori osebedo ka ojwang' kata bed gi golo osuru mathoth ne piny owacho. Dwaro ni mondo los the entrance Marungu bus park and the exit. We only have an entrance must have kaka exit be. Governor manwa yiero kendo mwaero wagombo ni mondo oti kodwa kanyakla mondo wagol shida ma wanene bus park. Joriemb matatu gi e kaunti ma Migori borok margi ma Migori Matatu Operators Union wacho ni kar chungo nyamburko e chuny boma ma Migori sama koro koth ochwe to koro chalo nam. Pi ka koth ochwe en stage kionge gambut kaka itimo onge jawuotho biro to gambut ne ok oting'o. Koro tek wayudo shida awad gikonywa drainage losnwa go bus park obed bus park. Midhiero ni bende giwacho ni yudo kar chungo nyamburko mar sori magiwane sama koro koth ochwe mapek to koro chalo kund dhok. Stages mawa ok konywa kidhi kaka sori en mana chuodho gi ndalo kodh niendi. Kidhi Meoro ji pengo mane dhoudi mag ji. Koro kaka kaw kata mana ushuru tek ni gari pengo kacha tek. Stage masori poko nobogi abuga to poko ket kabros poko lam but noboge en ni sama koth chwe nyaka koro pi gudre ni kendo kokete lam. Ka otele ko jalup jakom marwok margi Daniel Awino giwane mokum kuonde chungo nyamburko kaka mano Ntimaru onge kata cho. Kuonde machalo kaka Ntimaru chope onge. Koro wakwaye kichak iduogo Migori ka kar buok ka koth chwe mabati otuch. Joriemb matatu gu bende komachielo ywago rach mar apaya mawuok Migori nyaka Sori kaachiel kod mano mawuok Migori nyaka Meoro. The direct ne mbunge manyatike barabara madhi Sori ka koth ochwe kaka sani kidhi Sori en nam ma gari geche kwame iye kanyo kidhi Sori miduogo nyaka iti gi pesa. Fuel ni malo garama boidho to geche wa bende kethore e wang' ka wang'. Ndalo moko waluoro mana nyaka Ndiwa, ndalo moko waluoro nyaka Wachara to Homa Bay County. Watiyo gi fuel mang'eny. Okang' mar temo manyo piny owacho mar kaunti ma Migori mar ng'eyo okang' ma giseketo e winjo ywak ma joriemb matatu ne ogore Lwanda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kaunti ma Homa Bay ikore mar bago romo ma galamoro ma biro nywando joket mwandu mawuok e tunge piny mangima e kidienje mopogore opogore. Gavana ma Homa Bay Mikael Gladys Wanga ne opoyo mokalo okang' mar riwruok mar gavana okawo mar miyo gi thuolo mar bago nyasi ma galamoro mar joket mwandu. Gavana Wanga olero ni Homa Bay ni ong'ala manyime mar tayo kendo bago nyasi ma kamano kaluwore kod ikruok ma gin godo. We wish to bring to your attention that the county government of Homa Bay will be holding its second Homa Bay International Investment Conference, HOBIC 2024, from 27th to 29th February 2024. The theme of the conference is Unlocking the Bay of Endless Potential. On behalf of my sister and colleague, Governor Gladys Wanga, I wish to invite partners, investors, both local and international, the private sector, academia, the media, and the general public to participate in this NEBO conference. This is an opportunity to explore the lucrative investment opportunities in Homa Bay County. Oyaore, kendo waseketo chike manyalo konyo joket mwandu, kendo waseketo kwe gi lwasi maber mar rwako joket mwandu, kendo wasegweyo oko mibadhi manyalo chando joket mwandu. Derepe mag loche mating'o mwandu kowuok e wath ma Mombasa nyaka e pinje mag libamba koro buogo mar bago ng'anyo mar atipo kaluwore gi meko mag derepe wetegi e piny Sudan. Kotenegi kod jakom margi Roman Waema gikoni derepe wetegi mawuok e pacho ka maromo 69 maki kendo geng'negi e tesende mopogore mag obila e piny Sudan kaluwore gi ng'anyo manyocha gibago e wi stand ma gikoni gikale e lwet obila ma pinyno. Gikoni thuolo mar jumbe 3 gisewito derepe 4 e yo mapok oyangore maler. Gidwa ni mbetre mar Kenya e piny Sudan odonjre e midhiero ma gikaloe kendo res jowetegi momaki.
Hawa madereva walikamatwa jana, wengine wako kule Bor wamefungwa na wengine wako Bentiu State. Sisi ilikuwa tunamuomba waziri, kwa sababu tumelalamika sana. Ikieleweka siku 2 zilizopita madereva waliuawa kule Sudan. Na hao madereva walikuwa na protest uovu ambao wenzao wamekuwa wakitendewa kule Sudan. Basi sisi kwa maoni yetu tunaomba ambassador wa Kenya aweze kulishughulikia hili jambo kwa haraka sana, manake inaonekana sasa Sudan ni nchi ambayo imeanza kuteleza kutokana na kuheshimu haki za kibinadamu. So wakati unasikia kwamba dereva ametoka Mombasa ameenda kutafutia familia yake kupeleka mzigo South Sudani ama kule kwenye Menda, alafu akaenda akashikwa kule akaanza kufanywa dhuluma, maana zile ni dhuluma. Kawaida kunafaa kuwa na sheria. Iwapo amekiuka sheria za nchi, labda overspeeding, hajafunga mshipi ama makosa yale yote, anaweza kuchukuliwa hatua za kisheria, lakini si kufanya yale mambo ya kuua mtu. Hajaenda kama jambazi wala si gaidi. Iheshimike na itambulike kwamba dereva ni mtafutaji kama ule mwingine na apewe heshima zake kama dereva. Sisi ndo tuna run uchumi wa nchi na uchumi wa dunia. Hii kazi ya udereva ikisimama leo, kila mtu atafeel the pain. Mana report mabedetero wa AUA wa marario chenro marang'ich wela no kanyo kuoro wote mbui mar Facebook. Steven Oboko wacho neno wa kuwuok Migori Town winjo maler. Bruno Miguel wacho neno wa Rutek Market Ramogi TV ler maratari. Erokamano Doyo Nyagingo wacho ni wang' joilera dua e pinje mag Gulf owacho ni oneno wa makare. Sara Singa mar wang' neno West Kanyamkago aneno TV ka anu moja Nairobi. Erokamano Sharon Oko oneno wa kaentiere ukweli Kisumu. Jalamo Japolo wacho ni aneno Ramogi TV kod jakanisa wa Afrika Roho Msalaba Church Ligala Kabiero. Erokamano Jicho Mchanganyi wacho Ramogi weche manyien mora mokalo kendo gichopo na kan Nyadorera gi mama na Helen Juma gi baba na Matthews Juma. Moses Ogone wacho ni oneno wa kuwuok Sembo Gotakom. Mark Okeuseme oneno wa kuwuok Uyoma Owimbi ka Carlton Japanese neno wa kuwuok Oriang Kindube. Bende neno kanyo ote moko kabende Jackie Nyarbori wacho ni Ramogi TV Gemo News maber sana umio tinde adare. Erokamano Jackie anene yo makare kan Luanda Nyamasare. Lino Tonyango wacho ni Nyar County ane Bakasi na Watch Live. Erokamano ahinya warengwa dhi duka maduo matin waduogo koda weche mamoko. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Mano wadhi yudo pesa, wadhi yudo sympathy vote. Aparoni you are crazy. Abbiamo un clone. Into inga. Irito ngamo wuok hotel ka gemo baba. Ano ngama ketho nyinga no. Idhi koda kanye. Into be mika suri. Jirani, toke nje. Nomadic people. Okami namba nyiri mawuoyo kodi sanegi. Kokata en gi sut ja uskwere polo. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo.
wan kod gigi duto. Mitarigo dhako. Amula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore. Ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathima wuyudo die siari. Drama. Abo chwenjira kodi nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Hey, yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV. Jatend migao mar tuke Babu na Mwamba otimo limbe paw tuke ma Masinde Muliro kama nodhi nono kwano omenda minyalo gundh godo pawno motelo ne nyasi mag Madaraka ma higani mibiro bagi Bungoma. Babu nowuotho gi jalup gavana ma Bungoma Jennifer Mbatianyi mane onyiso geno ni pawno idhi gundhi mapiyo motelo ne nyasi maduong'no. Babu nolero ni mondo ging'e kwano omenda minyalo tigodo e gundho pawno biro chuno nyaka gibed gi midusa kanyo mar yango gik moko duto madwarore. Kosingo kata kamano ni en gi geno ni duto biro bedo makare motelo ne odiechieng' mar Madaraka. Nyasi mag Madaraka ma higani wang' ni dhi tim e kaunti ma Bungoma. Kuhusu gharama ya kukamilisha uwanja huu, hatuko kwenye nafasi ya kukupatia takwimu sahihi, kwa sababu ndio sasa tumeanza